level 4 ti isi dogot idoge level 2 idoge level 3 kata isi nangoa ni igol pesa chul kidi hospitali mo kaka koro Nakuru level 5 apa kama Kisumu hospitali mangeni sana kama na Tarakaniti idoka numbers manage the hospital outpatient mo ne pong ka dirito hospital sani onge ko kimate mo ni kata yede expire kidi kanyo iduoki level 2 kala level 3 ma onge ngadi thiedhie ma ok ndika kata manaji mano oken model manigi keto model manyati e piny moro kaka koro Uingereza mantiere level 2 3 matiyo manigi dakteche manigi mora ok mantiere mana building kaka kai magi watimore wongo to magi manage okia kata ndalo manusiro ni koro ji ondikre do mumbe nune joma no wacho ni ji ni joma ondikre dikruok to krach nikech samende kurino nikech jo osendikore em ko ng'iyo gik maricho mantiegi nikech jo osendikore nikech nwacho ni register e gini esha gik ma believe ni nikech jo register te to dhi bedo gi pulling effect madhi chulo osiptende pesa gi to madhi bi ka jo tuo odhi osiptal be yudo konyruok mano means ni register uru to ka poro ma wa jo register jo ose register to gidhi osiptal to chulne gi bill basi nitie shida maduong' moloyo wach mar registration no mara riyo inoka wan ka dakteche wa complain wegi mag osiptende be complain jo piny ko osiptende be complain mase ni shane tire ma jo siasa kende ma wuoyo e barabara do piny ok konyo nikech gima timore ne beni ka en gima konyo ka en gima timo en idhi osiptal tiyudo konyruok mama ne oseyudo ka ok timre sani wang'e ocho ni ok gima dwaro tok teko en gima dwaro ni nikech ma pesa ji ma ok en pesa ma pesa ji ma ochoki to pesa ji kochoki onego migi thieth ji nigi right ma yudo thieth ji nigi ok jokituk bende ni wuondo to ndalo moko nowacho kanyo be ni kane sirikal nigi moto kata ng'wech mar wilo NHIF obed SHA nowacho ni ne